kufikia mwenye kumuua ni kasini yake. Jodak e gwenge mag Aneko e sub-county Manyatike nobago ng'anyo ka giywago chal marach mar apaya matudo Othoch gi Rakuom kod Aneko, ma bende giwacho ni sani rach kata rach mare ochungo chenro mag wuoth kod ohala e gwengego. Gikwayo piny owacho mondo olos apaya no mapiyo piyo kaka dwarore. Jojuma nigi ler mathoth. Mae en apaya matudo Othoch Rakuom kaachiel kod Aneko e sub-county Manyatike. Apaya ni e kinde ka kinde bedo ga ma odich kod weche ohala nikech johala mag rech ma omore e dho wadhno ma Aneko tiyo kode ka omo kendo tero rech e chiro. Kata kamano, apaya ni sani odong' gunda bang' pi pong'e kendo chungo chenro mag wuoth. Chagni ohanda tayoro pi kama luwo tama ya konywa uru kaka timo tama nena yora pika pile ka pile godundu nane parang'wen tarik 2 Rauno bende go nyithi sikul 5 nekech pi kaluwore gi sida mar ndara. Wakwayo sirikal mondo okonywa wan jo Aneko. Ondao machuok wuok e dho wadhno mar Aneko, oganda tiyo mana kod yie. Ka moko bende bano mana lepgi ka giyoro pi ma opong' apaya ni. Na ipuodho to nyithindo tulu masomo Aneko. To nyithindo moko ling'ore ka ma konyo nyithindo. Koro ka nochopo tadhi aomang'o yie. Koro akelo yie akwang'o ka. Akonyo goji. Wathagore makata nyoro odiochieng' manyore ka nitiere janeko ka manyore kowero Migori gik mawath 150. Nyumore pi maja biashara no lal. Moja, watoto lazima wapite kwa maji ndio wafike kwa sole. Pili, watoto lazima wapite kwa boti ndio wafike kwa sole. Bang' chiwo ywak gi kuom kinde malach, jodak ma Aneko ne owuok oko kendo bago ng'anyo ka giywago rach mar apaya ni. Onge pikni wachani okringi. Nyithi sikul onge kaka nyalo somo. Omiyo wakwayo ni ka yie jatelo Honorable William Ruto. Boda anachukua 600. Pali ambaye anaweza kuchukua 200 ananichajia 600. Nifanye nini? Lazima urundara. Wawinyo matek makata yor migawoni. Wakago modeko. Jodagi ma Aneko wacho ni rach mar apaya ni osechungo chenro magi mag ohala. Gino mosemiyo nweng'o margi koro dok piny. Sani kumwenya tere rech onge nekech ndaro pong'. Kech nego nyithindo. Sikul olor kidhi au sikul kaka nyithindo dhi sikul onge nekech kumwa tere rech onge. Rech obaro banda temie. Johan Rech ma osebedo ka tiyo kod apaya ni wach ni gitiyo kod omenda mathoth e sombo rech margi ka wuok e dho wadhni ma Aneko nyaka chiro. Onge sama biasa to wanyalo goye madhi thuru maber. Wana gi shida sate kwa kowo mzigo wagore pi wating'o mzigo gi wiwa kwa kowo kwa miyo joboda en pesa mang'eny biashara maronego wayud nyithindo chame udi orume boda te niche chon ka niche dara berga ne biro nyaka dho pi ka ohandwa gi dho pi sani wakawa pi ko boda samoro wating'o gi kat gige wago chope chiro modeko. Jodagi ma Aneko ni rach mar apaya ni osethiro kata yore gi mag yudo thieth nikech onge kata nyamburko manyalo tiyo kod apaya ni. Mondo wahinyore ka nyoche ka nitiere nyathi manyako manyonyuol ne obiro marach kata kaka tere Migori district hospital onge. Wahinyore. Giwacho ni apaya ni ma Aneko osebiro ka itiyogo kod moko kuom josiasa e kinde kampen kuom higni malach. Ka bende bang' yiero to onge ng'at ma koro wuoyo e wach apaya ni. Gima timore Aneko wakani en gima rach nikech wago kura pile ka pile to ok ji onge konywa. Apaya ni mochoma Aneko nyaka sani koro obedo mano bende koro ganda ok tigo nikech pi bende nyaka sani koro pong'o. Osino kata johala mondo koti kod apaya no madhi got kachola. Ka bende kanyo ma koro gitiyo kod yedhe mondo koro gitiyo Aneko. George Juma, Ramogi TV.